Ang'o manondhogou? Ang'o manodhi marach? Nikech itemo liekonwago seche miwuoyo matin iwacho ni samoro nitie jomoko manok otiyo kaka nuparo. Kanye mane wachni olokorego? Yamo noloko kanye? Ka koro Ok apar ji yiero. Ok apar ni kama koro jo Kenya oyie ni gidwa keto Raila Amolo Odinga kaka ker ni nitie ng'at achiel kata ji ariyo mane wanyalo siemo ni ne nyalo geng'o lekno. Nitie gigo ma kamoro ne wanyalo timo e yo mopogore. King'iyo turnout, weri kata gi Kaluo. Kaluo ne ji otemo wuok oko, to ng'i ane turnout ma Nairobi. Turnout ma Nairobi ne ni piny, ma kata duoko ma koro ne wuok ma ok wayie godo ni, ni noyomb Raila Amolo Odinga gi kura 200,000, ni William Ruto nokalo 50% plus 1 gi kura 60,000. Nairobi de watiye motegno mondo ji owuog oko te, kamoro lokruok dobet. Kamoro de wayombo joka mabor ma de ok gitemo kelo jo Venezuela mondo okel lokruok. Mago e kit gik ma nagombo ni mondo watim analysis ni to en ang'o mwanyalo timo mondo jowa owuog oko. Ting'e ni mano to be ok ni shida mar ODM kende. Nasewacho ni nitie jogo ma kamoro geno ni mondo wabed gi loch mopogore. To ka ging'iyo jogo mochung' ne yiero, gionge geno. Koro ng'ato decide ni en odhi e holiday chieng' ma ji go ombulu, kata obed abeda e ot chieng' ma ji go ombulu. Mago gik ma kamoro nyalo affect ODM, nyalo affect UDA, to aneno ka gi affect lwasi mar democracy, particularly multi-party democracy Kenya ka. Mago mbaka ma nyaka wago. Lakini kata kamano, weche mag commission mochung' ne yiero, nyaka wawinjre kendo nyaka wabed gi commission ma ok ne ni oleng'ore konchiel. Kiny wan gi bura e od bura mar Senate. Waneno ka sirikal thung'owa ni walok chik miyiero godo commissioners mag IEBC. To wasepenjogi ni to en ang'o matimore kwaloko chik ni kech ok bi bedo e piny. Ka waloko piny ni, kwaloko chik ni, bech chiemo dhi dok piny. Chik ni kwaloko ema boduoko bech mafuta piny. Giluongowa e special sitting kiny mondo wabed e Senate mondo wakal chik mamiyo president teko mar yiero jogo madhi yiero commissioners manyien. Kendo waneno ka mano biro mana kelo medo mirima, biro chido chunywa, biro miyo kata mbaka man wagoyo maber Homa Bay ndalo ariyo adek mokalo koro odupi matin. Nikech ne wawacho ni dongruok to wadwaro nikech wa jo Kenya. Dongruok nyaka kel kaluo nikech wachulo osuru. To dongruok no bende nyaka wabed gi thuolo, nyaka wabed gi freedom. IEBC kata ka